company be dwaro no yudo ala. Koro yudo ni pesa madhi gero classroom ne en pesa matin. Emomiyo nwaparo ni okwa bigi gimoro miluongo ni labor based. Tiene ni en gimitimo gi jogweng'. Mane momiyo nwakelo chenro mar Ondoa Kaunda classroom. Tarik 10 dwe mar 7 ne an kod ndonyo ei Kibiri. Ne wadhi Chakayanga chenro mar Ondoa Kaunda. Tarik 10 dwe mar 7. Kawuono en tarik 9 dwe mar 10. Ndalo 90 nyaka ne wachakayanga chenro god ndonyo mane wachako go Ondoa Kaunda. Nwawacho ni ei ndalo 90 gi wadwa gero classrooms 163. Classrooms 4 e ward ka ward to gi classrooms 3 e wiye. Mago mane ma wayiero kuonde mane nitie need maduong'. Classrooms 163. En hono maduong' nikech ang'o? Mokwongo classrooms gi wasetieko gi ma onge pending bill. Tiena onge ng'ata ma wan gi pesa ne. Pesa gi te ne kao $1,63 to waore skunde. Nwayao mokwongo county assembly oloso chik. Nikech ok inyal tiyo gi pesa mar sirikal ka onge chik. So mokwongo county assembly ma Homa Bay noloso chik miluongo ni labor based policy. Labor based policy ni ne wacho ni pesa iore school tiyiero project management committee PMC. PMC ni oting'o jagweng'no. PMC ni oting'o japuonj mar I manie skundno. Oting'o japuonj mar primary manie skundno. Oting'o ward supervisor mar I. Koro kose los PMC no to pesa jo PMC oyawo account. Pesa ikolo Homa Bay tiore account no. Gima ne wawacho ni onge pesa machak wuok e gweng' ni duogo Homa Bay. Nwawacho ni jogweng' no manyo fundi mang'ula manie gweng'no, ma jagweng' no ema gedo. Mar ariyo, kaka joma ne gedo god ndonyo, ok ichak iwuok god ndonyo ni kala kandiege ni dhi ng'iyo gik moko Homa Bay. Hadwe aming'iepe kandiege. Nowacho ni pesa milion ni en wadwa ni mondo oluorre aluora e gweng' kanyo. Mane momiyo e ndalo 90 wasetieko classrooms 163. Kamano. Koro Samuel lose ni koro kaka gano ward kama milion 4 luore mane gweng' kanyo. Milion 4 nyocho seluorore gweng' kanyo. Funde makagan nyocho setiyo. Funde makagan nyocho setieko classrooms gi. Sani nyithindo nie class, ogota do maler, tile nie dierot, gimora moro los maler, miliondego boringo mane gweng' kanyo te. Koro mae benen nwatemo terogo pesa e gweng'. Nikech ok wadwa ni pesa obed ni nokel devolution to pesa liero mana ei Homa Bay ka. Pesa koro nyaka dhi e gwenge, nyaka tung kamora mora ma pesa nyalo chope. Mano wach mangima mokalo ji monyogi jowinjo mag Ramogi Radio. Gavana ok ang'eyo ni paro ni endi ang'eyo ni chik nitiere makelo gima luongo ni labor based policy ni. Be un gi paro mar Kenya ke programs kata projects mamoko ma county timo? Nikech kotiyo e gero eye centers to neno kagima en program nyalo konyo kero mapek maber ahinya ne oganda jo Kanyanam gi joma wuok e county ma Homa Bay mangima. En chenro ma nikech labor based policy ni okokete mana ne eye centers kende. En chenro mwadwa ni mondo wadhi wane ni be wanyalo gero kode fish banders e gwengewa. Be wanyalo gero kode chenro mamoko kata osiptendewa to kata classrooms manokotieki chon. Be wanyalo dhi gi chenro mar labor based ni mondo jothurwa one devolution mar adier. VOJ gimomiyo mae devolution mane jothurwa manyo. 2022-2023 wagero classrooms 80. 2023-2024 wagero classrooms 163. Kimedo ariyogo already wane 243 classrooms.
Igani wadwa tiyo gi the same labor based mondo classrooms madhi 40 mano kotieki e higa motelo ka be watieki. Mano wadhi chopo classrooms 280. Wadwa ni mondo higa manyien 2025-2026 wachak watim 160. Mano wachiegni chopo classrooms 400 gi wiye. Koro ne wadwaro ni ka watieko tamni to watieki gi classrooms mok tin ne classrooms 500 ka watieko tam mokwongo ni. Watieki classrooms mok tin ne classrooms 500. Nitie joma pod wacho ni wane classrooms wa pod richo. Ang'eyo. Adwa nang'is jowa ang'eyo. Ang'eyo ni nitie classrooms ma pod richo, kendo ang'eyo ni nitie nyithindo ma pod somo kata tie yien. En mana ni Rome be nokoger e odiochieng' achiel. Wabedo gi ng'ikni e ndalo machon nikech kuonde mang'eny wach gero ECD classrooms kuonde mang'eny nosetieki. Sani medo mana classrooms, sani nyithindo dhi mana weche mag chiemo, kata an nasingo ne nyithindwa ni abro miyogi nyuka, nyoyo, gibro chamo gimoro. Nyithindo noyie koda ni adhi akelnegi nyuka gi nyoyo magimuodo e skul. Adwa nakwa gi ng'wono ni abro kelonegi nyuka gi nyoyo, to adwa ni gimadh nyuka gi nyoyo ka gionge tie yien, ka gin e classroom maler. Koro sani waketo pachwa te gi focus wate e kar classrooms kae, nikech wanyalo pogo pachwa to iyudo ka koriketo matin to onge mitieko. Lakini adwa ni ashua nyithindwa ni kapok wadhi e 2027 abro bedo ka wasetimo wach mar classrooms ni mwaketo negi wach mar chiemo, school feeding mag nyithindwa matindo wabro timo. Labor based policy ni en policy maber ahinya, to en gino kenge magi muketo kaka sirkal mar neno ni gedo ogede rang'iny madwarore kaka county, nikech kanye ma samoro ji nyalo penjo ni to kokawo jogweng' ma samoro lony moro ma ni engas mamalo ginyalo bedo ni gin go to ahinya kaka idwaro. Gino kenge magi muketo mar neno ni gedo kaloro kod dwaro mar county. Vyoje gima dwa ng'isi ni jogweng' nigi fundi mang'ula mong'ith. Wabro dhi e classrooms kawuono, odiochieng' ma kawuono ni wayawo classrooms an gi team na mar CCs, chief officers, directors gi joma tiyo e county kae. Wan e sub counties mopogore opogore kawuono kwa yawo classrooms matin madhi dong' ma Mfangano mane idwa ni pesa mondo medi kaluwore gi wuoth matek e kind mainland gi island matin kabisa. To especially classrooms a beach mani islands mani Ngode gang'wen mani Mfangano. Mago wamede pesa moro matin mondo otiek gigo. To kidhi e classrooms gi iyudo ka fundi gi mong'ith gweng'no. To ne waketo supervision motegno, tiende niya follow up. Ineno PMC cha ng'iyo quality mar tich, kendo gigere jogweng' gere marita wachni. To mar ariyo en team ma owuok Homa Bay ma bende oting'o jolony e weche mag public works, governor service delivery unit. Gilimo classrooms go e level ka level, icheko ni udong' gi pesa di account to usetiyo gadi. To nasingo ne jowa kane wan god ndonyo ni ng'ata maditem nokwalo pesa mar Ondoa Kaunda atweyo mara moja. Mano singo mana singo. To kendo adwa ng'isi ni pok aneno jomotemo wachno. To ng'ata maditem ni kawo pesa jopiny ni to kogero classroom mano ng'ama nwasewinjore, ok ni ane mawacho, nwawinjore gi jopiny ni mano ng'ama chamo ndani, nikech pesa yudo tek. To kinyal kawo pesa jopiny ni dhi, nikech ane ma jopiny biro tuye ka classroom opoger. Koro an kapok gituya takwonga atuye ng'ama nodhi mano okwalo pesa. To gima ng'eyo gima neno ni jopiny orito pesa gi ma classrooms orumo. Wan gi
centers mamoko ma bende kamoro onge machiegni gi primary schools gini konyo gi nade? Nitie centers ma wagero kata sani, nitie centers ma wagero ma ok nie primary schools. Nitie centers moketa keta mag ECD yore. Koro wagero gi, nitie kuonde ma wagero gi e Lambwe, nitie kuonde ma wagero gi kata Kaskunga kocha, nitie centers ma stand alone centers. Gimbe wafactor gi in kendo wagero gi, kendo classrooms ochung kuonde go mondo nyithi ECD osoma ka gitieko, gisom machiegni ka gitieko kanye ka gidhi e primary. Mago be wan go e ginene. To watiyo gi neighboring schools mondo konywa e management mar ECD classrooms. Klase moger gi jopiny gi jogweng' koro mano girgi ma ka giketho to mano margi. Mano girgi, gine ma gigere, wan wakaw mana pesa waketo, gine ma gigere, gine ma gitime. Koro gine ma gidhirite, gine ma gidhiritogi kaka gigero gino. UNESCO wacho ni kigero class tigere standard ma giluongo ni learner friendly class. Ukang'e ni e to ginang'o gang'o motimo mopogore ni wacho kanyo ni tiles uketo e iye. To magi gin nyithindo mapotindo ma bende ohero gik moko manyalo moro wang'i. Be nitiere chenro moro ma uketo mar neno ni mano chopo kare? Iye oket rangi, rangi ma bright, moko yellow, moko orange, moko green, ikete i classroom kacha mondo ong'ini en learner friendly. Gimachielo en ni classrooms okete ramp. Matiende ni nyathi manyalo bedo ni nigi disability mora be nyalo yudo kaka donjo e classroom kanyo. Lakini waketo gi rangi ma bright. Lakini kuom sani VOJ gima ne duong' en ni wagol nyithindwa e kaunda suit gi buru mane gintie mamine mene chamo gecha, waketgi e ngas maber. To VOJ kopogore gi tich mwasetimo e wach mar ECD, wasebedo very consistent e wachwa mar chiwo bursaries ne nyithindwa madhi somo. Nyithindwa madhi somo wachiwo negi bursaries mar higa mokalo ni nye wane $1,240,000 manye wachiwo bursaries gi scholarships. Fins to swim mano scholarship. Bursary waketo yore $4,000,000 e ward ka ward. Makata sani wasechako ikore mondo kochopo dwe mar 12 to nyithindwa yudo bursary e wang' sa kaka wachano. Fins to swim sani wan gi nyithindo 500 ma wapuonjo fully. Nyathi biro kata koonge wuoche morwako, socks, skirt, sati, tie, sanduku moting'o, mattress modhi ninde, seat modhi umorego, onget, Bible, Holy Bible, kamusi, obed pocket money, obed shopping, obed everything. Fees mar form 1 te, form 2 te, form 3 te, form 4 te, to be ka gitieko magikalo, first year university, second year, third year, fourth year, kata gidwa dhi e 5th year. Mano fully covered under the Fins to Swim scholarship ma wan go sani. Governor, okineni thothne jo mi support go gin jodak ma Homa Bay County gi nyithi Homa Bay County, to kamoro jomoko nyalo bedo gi paro ni ting' mar higher education to that level en mar national government kata post primary education en ting' mar national government. Ang'o momiyo county donjore e tich ma ok margi? In fact mano be gima waseparo, wasewacho ni de wakaw $240,000 ma wachiwe bursary get scholarship. Dine wasegero classrooms, another 240 classrooms. And if I wacho 2 years, to koro dine wasegero 480 classrooms plus the 240 wasegero sani de koro watieko wach classrooms. To kata kamano, wane sirikal machiegni mogik gi jowa. Ting'e ni sama nyithindo wuok school, chandruok nitie maduong' kuom jonyuol e wach mar fees. Ok dwa lok wang'wa gi wiwa mwawachi ni wan ni koro wang'eyo ni nyithindo chandore e gweng'. Nyithindo biro ka e ofisa ka gipong'o ka, e dalana gipong'o, dala MCA gipong'o, dala wajumbe gipong'o, nikech ok ni herogi, nikech chandruok ma wan go mabe watemo loso e yore mamoko machalo pur, economic activity mondo jonyuol obed gi pesa ma ginyalo chulo go fees. To kata kamano gweng' ka gweng' nyaka bed gi joma ok nyal. Mage joma watemo
konyo nikech king'iyo 240 million ok nyal chudo ne nyithindo tema Homa Bay to the extent madwarore en a drop in the ocean lakini nyaka watem wakony e yorno wasedhi penjo ni osepenj kata Senate to kata Senator na Moses Kajwang nose wache Senate gi kizungu mong'ith ni education is a concurrent function. Therefore, wan bende wan gi right mondo mi wakony kama rem nitie. To kopogore gi mano, wadhi e wach mar vocational training nikech mane marwa be. Emomiyo nicho wakelo kwariwore gi KCB Foundation. Wach mar Genowa Fundi Mang'ula Scholarship. Fundi Mang'ula Scholarship en wamiye nyithinda 15 e ward ka ward. To waterogi e vocational training centers wagi ma wan go kage. To gisomo tij lwedo. Ka gisesomo tije lwedo tichulo ne gi gimoro amora ma gisomo go tije lwedo no. Mano koro function marwa mar county government. Ka gisesomo to kendo ka gibro setieko to waluongo gi to kosemigi certificate timiyo gi tools of trade. Tiendeni mag chako tich kisomo welding timiyi gir welding. To bank be kwa winjore go to inyalo holo pesa minyalo dhi chako go ohandi kata ka en saloon kata ka en welding kata ka en gimo pogore watimo mano mondo mi wachor mano mbele. Wach mabenyocho wan go chien kan en wach mar confirmation mar jopuonjwa mag I into permanent and pensionable. Nwayudo ka nochiw barupe ne jopuonjwa te 1700 to ne ochiw barupe to ne pok gibedo confirmed. Koro wasani kuom sani wase confirm jopuonjwa 1100 mago mosebedo confirmed. Wadongi about 800 or so jopuonj mapok wa confirm. Watimo gi mos nikech kaluwore gi availability mar pesa. Koro wase confirm jomano ndiki in 2014 te koro are permanent and pensionable. Mwadongo matin go be wadwa ng'iyo situation marwa kwa pimo kwa dhi mbele ka kwa yudo ka wan gi leg room matin gimbe wakelo gi e permanent and pensionable mondo wabed ni jopuonjwa te are permanent and pensionable. Kwa seng'iyo mano to wachak wangi pesa matin ma wan go ka wanyalo ndiko be some few more teachers nikech wan be gi jomosomo ECD mapod ni oko mago be wadwa ng'iyo not in the immediate. Ok adwa ni jowa obed gi pressure mar ni sani nyaka timre na gimiya miya thuolo an gi paro an gi mpango to koro en thuolo nikech onge samoro mar pesa kaka waneno kaka pesa biro koa Nairobi obiro matis sani nyodhi mochako ng'ade kar mondo counties oyud 400 billion no duoke to 380 billion. Samo ng'ad 380 billion tiende ni wayudo pesa matin nyaka ne pesa mane wayudo higa mokalo. Tiende ni kelo tek matin e wach mar tich. Wach ma ngima mokalo nyakona Mangajwang olose weche ma ditondi chenro mar Ondoa Kaunda uchako lose chenro mar Fundi Mang'ula kaachiel kod wach mar fence to swim gi basari ma county chiwo. Winjo kanyo ka penje ni to marang'o momiyo odonjore tich ma sirkal mamalo monego be ni koro timo to tuomo na kanyo wach manowach kod Senator ma Homa Bay County e bunge ma Senate ni nitie tije mamoko ma sirkende ariyoge nyalo nywakone nikech chandruok to en chandruok mar japiny ok ong'eyo ni governor nigi kiepe governor ka nyalo konyo to so be it. Nyakwana Mangajwang agombo na miye jopiny bende thuolo mar penjo kokalo kuom lai mag studio mag Ramogi FM. Governor chiko ite kendo winjo kendo biro duoko. Owacho na kanyo ni gima nie chunye kabisa en ni nyithiwa matindo mane ECD obedo kod lwasi maber mar somo mane gimokedogo kwan en 800 to gie sane gilawo 280 Nyakwana Mangajwang. En wuoth ma bende go okang' Roma noko ger gi ndalo achiel koro kwayo ni miyeuru kinde. Jopuonj mag ECD bende wacho kanyo ni ne nyocha gichako kedo gi e orak permanent and pensionable terms to wacho kanyo ni miyeuru mana thuolo en gimitimo kidam
kaloro koda pesa mabende wuok. To yuago kanyo ni midhiero maduong' ahinya ma samoro nyalo miyo counties ok dhi nyime yo mowinjore. Ung'eyo mbaka mosebedo ka nitiere kokalo kuom gima waluongo ni DORA, Division of Revenue Act, ma osebedo ka yalo e kind Senate kod National Assembly, ahinya to kalore koda barua mane jatend piny Kenya William Ruto nondiko kan dwaro ni ng'ad pesa madhi ne counties gi chiegni bilion 20 kokalo kuom budget mane ogo mar bilion 400 nyakwara Mgajwang'. Magi duto gin midhiero ma counties mekwa, to kata kamano owacho ni en bende kore koni oseketo kenge mar biro neno ni kata mana usuru michoko Homa Bay County oidho malo. Report manyocha ogol nyakwara Mgajwang' nonyiso ni Homa Bay County en achiel kuom counties ma osego kang' mararia weche mag choko mar usuru, achiel kuom gimoluongo ni on source revenue. Achiel kuom okenge ma bende ne oliek report makamano en chenro mar choko kokalo kuom lony manyien manyasani mar digital mamiyo japiny bende neno ber mar golo usuru, to county bende bedo kod thuolo mar tiyo ne jopiny kaka chik mar piny Kenya ka dwaro. Nyajimo kadipo ni jopiny nigi penjo moro amora, akwayogi ni mondo gimigi penjo. To kaka gavana osewacho ni wuoth kawuono e wards 40, jotend migepe, apisa marito mag sirikal ni e wards mopogore opogore mar nono ni chenro mar Ondoa Kaunda ni dhi nade. Kuonde mantie kod pek machalo chudo mam fang'ano kalo koda weche mag chal mar piny gin moko kuom kuonde ma bende gikete maino margi. To kata kamano chuny nyasi bende kawuono ma gavana owuon dhi yuore en nyasi mabiro bedo Asumbi Comprehensive School, ma bende twak ma kamano biro ni achiel kachiel. Bende wabiro go mbaka matut ahinya gi PMCs, jogweng', jotim ohala gi jopiny giwegi gi jopuonjre giwegi kaachiel kod jopuonj ni chenro ni endi ogologi okonyogi e yo machalo nade. Ing'eyo ni jaluo en ng'ama luoro wich kuot. Ok ber ka igo picha imo e gazet ni sikul moro e piny luo ji pod some tie yien, to piny luo mo ng'e ni no osegolo thuondi e weche mag somo. Kuom mano gavana wacho ni thurgi tomboya kone gweng' kama thuondi ma go buk ndi nitiere nyaka otim kinda mar biro neno ni picha makamano en picha mang'iso adieri kata weche mag infrastructure ma skunde ma county timo otim e yo mowinjore. Ka kamano aduki achiel kachiel nyaka studio ma Nairobi, Ramogi FM ka chunje luo, japiny ma Homa Bay County. Ka in gi penjo tinyalo ywa tola achiel kachiel ne Ruth Nyajimo Nyuongo. To bende ne joma mantie counties mamoko, ka dipo ni ma en paro munyalo tero kono, unyalo kwayo gavana ni to gin ne gitime nade e yor chik, e yor polisi ma sirikal mondo ber makende onere e counties mekwa makaluo. Kuke county mar namba 043 nyinga eno tino maka joma wadhi achiel kachiel bende nyaka Asumbi Comprehensive School ma bende kwa jopiny ni biuru ne giwang'u. Dongere wacho ni kineno giwang'i kaka inyalo ng'eyo ni gimoro chalo nade. Kuom mano kwayi ni bi mondo wabed kodu kanyakla e mbaka mar tego kendo konyo e weche mag somo. Ka kamano med mana kete ka aweye lwet Nyajimo Nyuongo kuom thuolo machok mabiro ni. Mana kaka iwinjo nyakwara Mgajwang' mano Victor Tino maka Juma kowuok e county 043 mano county ma Homa Bay ka wantiere gi baraza kod Her Excellency Governor ma Homa Bay mano Gladys Wanga weche maler mokalo. Ponono nitiere kod penjo mora mora madiher penjo Her Excellency, namba wa mag simu gi 0722 kata 0723 inyalo yudwa bende kokalo yor SMS. Namba wa mar SMS en 22954229 954X at Ramogi FM #kogwen #baraza mondo mi ipej penjo duto te kata ler madiher mondo mi Her Excellency omed lero ni. To kapo kaka online dego kata po kaka usimbego oseromo saa 2 kalo dakika 22 sesiro no kod Kidani Mabati. Ber kitiyo gi mabati madak ndalo buora mar Kidani Mabati. Chul deposit mar atamalo 50 komenda modong ibiro chulo seche ma wakelo ni mabati minyiewo kodwa nyaka kama intie. Wakelo ni mabati minyiewo kodwa nono monge chudo mabalang'. Ne mathoth tudri kodwa e namba 0799118300. Kidani Mabati, boresha mjengo. Kwayo gi mulo mathoth ne ka penjo nitiere wakaw mapiyo piyo mondo mwadogo Homa Bay winjo kaka program pod bor to wadwa ni mondo mi wakonyi sa. Baraza hello? Yo, ma radio Ramogi. Kar chunja luo? Iwe gi John. Machiegni John? Penje karaja gavana wadwa nero kamano kuom tich maber motimo. Wakwaye ni confirm supervisors be. Confirm supervisors. Supervisors mag ai inyore. Kamano. Ero kamana inya. Baraza hello? Hello. Machiegni? Yes. Kaya kora endewa. Machiegni.
Mokwongo ne gavana mara erokamano Gladys Wanga tich matek mitiyo nikech adier gik mowachogo wan gi skul moro ne Kobuogo ka. Kobuogo. Kobuogo en e Ugoyo. Waneno kosa tieko classroom mar ACD no. To bano wabiro kama gik mowacho gin gik madieri. Nitie joma nyalo wuoyo to owacho propaganda lakini gavana wawacho gima dieri kabisa. Koro mana gima achiel ka Roma wan go gi chandruok ni en wach pi mano gima wakwaye kabisa ei Kodaka kama bonge skul no Kobuogo no ng'eyo nitie pi moro kar ka ma osiko bedo kachano kata nobiro mondito ni obro kunyonwago. Koro wakwaye ni kuom project moketo wach pino mondo mi wayud kaka wanyalo yudo wach pino wasago wachandre ne pigni seriously. Koro matagoni kata kidhi kamoro ni Kobodo. Kobodo kanyo wan ka gavana oketo ne chiro kanyo gero sani ma tich chiro kanyo sawa. Ne chiro mano sa ka uso to use chudo to sani igere chiro par gorofa. Erokamano. Ndagone gavana na erokamano kabisa jini tinyo wiko koda. Asante sana. O confirm ni Kobuogo adier sikunde osebedo upgraded, classes osebedo upgraded, o confirm kendo wacho ni chanduk magitere godo en mana wach mar pito classes ma gavana wacho go to wacho ni en adiera. Baraza hello. Oya nyama chiegni. Iwo nyadi ka usele to biengo ram. Machiegni. Ngavana gavana erokamano. Classroom mari sigimo dia beramba proses mamawana jamana otene. Sado mana teje. Wachi mobe na kunyuka. Mano sin yo lady no sidi kamera muweti. Wachi ne ocho fokani ke ko ne maka elbo go ngi manaka. Mara ndara no wate mo kagara pati guru kyunge Peter gine to na akena nge ku miranga uruti rodo nge no wati jiro mo ko ma okende ka mana weya doko dira. Erokamano ahinya. Dakika 26 tok sare waboka osimbe moko machuok mokalo mondo madogo mabe. Baraza hello. Machiegni. Oyawre ahinya. Mayu kile mekwenda yedu kanyado to sasa. Machiegni. Neno na gavana Gladys Wanga. Otino mekwenda nwetenye mana Wanga mate. Wanga ago neno kamana mteche mabeito kadedo gidongro mabe. Kendo kaendelea mani kukuye to na iti promises moko manogwelo ni ariko wenda kati sukari industry no wacho no promise wani na kabedlam ande parani ndara no kamanyel kendo dicho ngi jino to no wacho ni ndara no ya kabedlam kendo kata sari tire kamano pite kadi ni chunge jikani kamata tire ko wenda ka algo nyalo wacho and marare nitiere kamoro bende okani mato maru wad koro anno na kar makia kugine kamoro bo waparo ni to ka to obranch ko biro at kanya do to wad ka to kamoro ni kai ma ta ka da puyi na ke puyi ko ya transfer biro kamoro sa primary school el bridge mana ko te university makamato otamu ka ko transfer yo biro kamoro sa ko ni sa to ya to ki kata ajasta ya kende da puyi ko anu mo yalo wa ni kata mana do puyi kende ni mo ka ni da pitni Erokamano. Ko no ayo anta ko tino ko erokamano. Asante sana. Baraza hello. Hello Ramogi. Machiegni baraza. Adoke kamano kawuna donje Ramogi ready. Warwaki gi mor mathoth. Ana gone nya sa ero kamano kuom ka mama maduong ma omazei mar bedo kayo. Mama no tiki kana kanya do word kabilo ne mare. Mutiyo sa
sani ide kare kabisa. Ai marwa kitu kae ria no ngati kire maber nyo. Erokamano. Kasto gi ko na mama no kama itie no dungo nyinge tama nikech kang'iyo to romo nyola. Nikech ka oara pede center. To tomo de godo sikul. Ndara nero rat awatawa. Ma kendo jopuonjwa ma ara pede kabiro marwa sikul winjo matek ni weyo sikul nyola. Kasto mama nyicho to matek mochako golo kendo pesa. Kendo igero kanyadoto mar kanyadoto ward. Mama nogolo pesa dabal nomiyo contracted danyo kelo kuo mare wakaeri ola mai apkaeri ka muki kiro to kuo tani okere nyo ward. Ma puro contractor no dan mondo keto nying mama area ka. Puro kone mama ne owuoyo gi MCA ma kanyadoto ward land kana po. Kendo aere nyo ward. Kuyo kilo all mane dorangaya kai suno do ko sekeo da sawa. Ma contract mani speaker kanya kiano de kanye kuyo ket mano pesa mar mama. Ori bro la mama ne mama mori era da sawa. Wayo mateka mano mando mejo mako do pada erokamano ahinya kokalo Facebook page ang'eyo ni Victor nyalo neno Facebook page gi koma entiere no. Akwayo Victor nika angni yudo thuolo tisome moko kuom penjo mantiere Facebook kuom ranyisi. Brian Peter kokalo Facebook page, kindly to Her Excellency Gladys, penjo nani some of our ECD teachers are really struggling to deliver their best, yet they have wacho kacha nigi struggle to deliver to gin number mag TAC to make the matters worse, gine payroll but not getting salaries. Victor kwayo ni kan yudo thuolo tidonja ne Facebook page Ramogi FM #baraza mondo mi penje Her Excellency penjo ma waneno kang'eny kanyo mokalo. Aboka usimbe ariyo kata dok Homa Bay. Baraza hello. Pole sana. Seche mamano timore pod amedo paro ni en nyakalondo mar Ramogi, chendo mar Kogwen kidieny mar baraza biro ne achiel kachiel kowuok e county ma Homa Bay. Baraza hello. Hello. Machiegni duok duond radio ni chien kiyie. Okay, aonge radio, an mabor matin. Okay, machiegni. Yes. Hello. Wawinji dhi nyime? Ma ndi Mr. Jojo wako. Machiegni. Aja kanyadoto. Machiegni. Ato kendo kama da capture wach mar Ramogi Marala. Opore gi Uganda osewacho. Asebedo ka wuotho day and night, I'm driver. I go places. To my worry en ga gongo ni waste management kitano ka kuonde tije center ka center nitire kuonde miloso ya piko. To kidhi kata pala kubuta center sido kaka miloso ya piko no all oil all over the place. And then runoffs vichako bila kaorewa. Kaya to kendo interfere gi aqualife. Ayo kama mgirioni that restocking more Lake Victoria. Koro ka gi restock fishes to control waste management, especially my interfere gi aqualife. Aqua ni mondo mama unian na kanyo. So that kunde miloso ya pike gi inyalo ket barrels more the used oil so that gibed recycled. Nikech magi gik maparo ni miyo rech bende dok mapinye namlelo. Koro kata mama ger mana fish market nange ka jolupo moko nyolande ni nyogore na monegore. So the question is, ang'o ni rech dok mapiny manyalo miyo ng'ato go wadi manegi nikech nam kaka en vast cha. Niyo lich na ka injo nege ng'ato ni ng'ato jolupo kar jomoko. Koro akwayo mama Gladys siko yie. To get the policies ma deal ki waste management especially ma affect aqualife. Erokamano. Penjo mangima mokalo. Adwa ni mondo mi wakawie ote mana matin. Victor kiwinja wakawie mana ote matin nus dakika kaito waduogo iri bang thuolo machuok. Takwa in mondo mi donje Facebook page bende Ramogi FM #baraza iboneno penjo moko kanyo ma oganda penjo Her Excellency mondo mi oyud thuolo mar duoko gi e baraza okinyi ma kawuono ni. Ramogi Radio Ramogi Kar chuny jaluo.
Kidani Mabati en kambi motelo loso mabati magedo e piny ma Kenya. Ong'ewa na loso mabati marang'iny mare ni malo kendo de nengo mogonyore. Kaka Kidani Mabati, wala nyalo loso gigo tado madak ndalo buora ne kich gedo moro amora kata project moro amora. Wan kemena ni customer wa oyudo ber mowinjore ka ok odoko piny rang'iny mar mwandu magedo. Ne mathoth ywa toleno mar 07091118300 mondo iyud offers ne mwandu magedo. Chul deposit mar atamalo 50 ka balas modong' ibo chulo chiemo kelo mwandu magedo nyaka ma intiere nono monge chudo mora amora. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. It's just half time, but coach anaitasawa. Yet, una feel like you'd have done more for the team. Una feel ungefanya more dribbles, more side steps, more runs, and passes. You wanted to look more into the opponent's eyes. Mpaka wajue korada. You just wanted more game time. That thirst for more is what makes us Kenyan with a cold Pepsi in hand. Hakuna thirst we can't quench. Jaribu Pepsi, made for those that stay thirsty for more. Sasa Pepsi inapatikana kwa maduka karibu nawe. Remesha maisha uduogo kendo jo Kenya mathoth mabedo jo loch. Awuoyo gi Jena. An Jane. Jane namba ni rumo kod 4040. Okawinji gini wacho. In kanye? Antie dala. Okay, dala ni kanye? Dala. Omei. Yaoro ni pesa bineno. Ayuda. Congratulations. In Benya bedo loch ma ilok ngibani kawuono. Nyovoch masili 100 mpesa bibi lamba 525241. Kara account ndikri Ramogi. Opodho code BCLSS number 0096. Jo matibo ina paka boro okwini gedo jetugoni. Nyithindo gin gweth kendo gimiyowa mor kinde duto. Bende ing'eyo sigana mar skul ma nyathini some? Rotinda. To bende ing'eyo were kata talanta ma nyathini ni godo. Walimo sikunde wa duto magonagi kendo wafwenyo talanta gi. Tuk nobogo Dani no ringa tenga notengo lepe nyaka sani poko duogo. Dan Daniel debo tuch Dani dwadilo debe Dan Daniel deba dier. Wapenjo mamiyo nyathi bedo gi duoko e wi koke. Kendo wakelo ni sigana mamit. Jo sigana ganwe. Wendo ko biro limi wakwendo, wendo nyaka chinne gweno. Kidhi chinjo gweno dhi nyisi ni wageni wote kondo ichinje. Magi duto nyathi yudo mana e chenro ma Thotinda ngeso ka ngeso chakre saa 3:30 mar okinyi e nyakalondo mar Ramogi kikelo ni kodan winyo duor nyaka puonja. Kik bai. Rotinda. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Bango tego adok achiel nyaka Homa Bay, penjo iwinjo weche amaga supervisors ama ikwayo mondo mi obed confirmed kod penjo mathoth mokalo to ng'enyne awinjo ka gin puoch gi pak. Victor machiegni kendo. Victor kang'eyo kiwinja machiegni kendo. Is it okay now? Yeah, it's okay. Mic testing. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Kuom thuolo mar higni 50, Stima Sacco osebedo jakori ma in godo gi yie e arita mar omwom kod keno magi. Wabialo higni mag bero ngima kokalo e chiwo hola gi dongruoge maloko ngima. Gochnwa e namba mar 070324024. Stima Sacco, Sacco yangu, maisha yangu. Wadok Homa Bay machiegni kendo Victor. Ero kama na nyanya jimo nyuongo kenda winji malera inya kane county ma Homa Bay County.
Erokamano nyakumiwa thuolo kendo ma en tielo koro to mogik ka koro to wadhi nyime kod penjo gavana, penjo ma jopiny giwegi openjo. Gavana owinjo penjo ma jopiny openjo kendo owacho ni ma e gima waluongo ni public participation mahie, nikech gavana wuoyo gi Joma Bay County achiel kachiel kendo oyudo thuolo mar duoko penjo ma Joma Bay County oduoko penjo. Gavana, ang'e ni iwinjo kaka jopiny oywa tol kata go simu to penjo. Thuolo mari mar duoko penjo gi kapok asom mag SMS gi mag X gi Facebook. Erokamano ahinya, go erokamano ne jowa mogo simbe, nikech thothgi giwacho ni gik ma wawachogi gin adieri, kendo gin e ground, kendo ok wawacha weche maonge ground. Kendo agonegi erokamano nikech giduoko pochgi pak ne sirikandgi mane giyiero. To adwa nanyisgi ni ma mana chakruok mar wuoth, pok wachopo kuma wadhi. Emomiyo amor gi penjo ma gipenjo gi ler ma gidwaro. Penjo mokwongo owacho ni Kobuogo nitie school mose classroom moseger to koro openjo wach mar pi. Adwa ni mondo awachne ni adhi ng'iyo wach mar pi ma Kobuogo. Dwe manyien tarik 15 wabro timo chenro makama e weche mag pi, nikech sani wan gi pi ma waseloso pi e ward 40 gi te. Nwaloso pi madhi 60 2022-2023, wan gi pi mwaloso 40 masani, kwa medo pi masindo maduong' masindo, pi maduong' makanyaluo tende, mago ma dhi nyime to gi pi e ward ka ward. Kendo sani be kwaloso nitie contractors mawadhi miyo awards mondo chak olos pi e ward ka ward, koro gibobedo pi 80. Koro kochopo tarik 15 dwe mar manyien wabro lose wach pi kende mwabro lose wachgi. Koro adwa nakwae adwa ni Kobuogo ni adhi wacho gi department wa mondo gidhi kuro gidhi gicheki. Owacho ni gero chiro Kobodo en adier, wagero in partnership with the national government. Ok Kobodo kende. Johoma Bay noyiero governor ma Jadwar, adwero matek kabisa. Manyalo timo atimo, to manyalo kanyal timo be adwaro. Fish market chiegni rumo e dho nam kae. Rodi Kopany igero chiro. Kobodi igero chiro, Ndhiwa igero chiro, Sindo igero chiro, Kijebi igero chiro, Kindu Bay igero chiro, Misambi igero chiro. Sani wadhese manyo chiro machielo sama ne jatelo maduong' obiro ka. Wadhi gero chiro Makadongo, chiro Rangwe, chiro Nyangweso, chiro Pala makara Achuonyo, chiro Kipasi. Mago te be wasechakwa manyo, wachakwa dhi medo Kosele Bay. Koro mago chirni ma wamanyo mondo be ogerne jowa. Kopogore gi mano, aneno ka japenjo machielo openjo wach mar Odhiambo Rambo. Wacho ni klas oseger to pi modhiambo Rambo ne wadhi mwatero mashin mokunyo pi to bedo dry borehole. Koro poko yud ka machielo ma pi nyalo yudore, lakini wadhi wuoyo gi Odhiambo Rambo kachiel gi MCA pigno mar joka Nyaduto. Koro gibro mana siemonwa ni ere kaka jokodhi opimo pi, ere kama wanyalo yude pi. Tadwa nang'ise ni mano ne dry borehole, to wabro loso wachne. Ndara ma Miranga Ralang mano moselos sani. Nderni molos Kanyadoto nikech kawuono jo Kanyadoto moyudo line mang'eny mogik kaka neno. Oridi Wanjawa, Nguku Dispensary Access Road, Miranga Ralang, Maranyona Koga ni under equalization fund idhi losi. Gamoyo Ligodho, Nyakwamba. Koro ntie ndara makowuonda kadhi Sukari, nawacho ni Bogolam. Nawacho ni Bogolam as part of Gor Mahia Ring Road. Nikech ndara koa Marindi Magina, Otochogo Pala, Riat. Kochopo Riat, to machielo dhi Amoyo, to machielo biro kowuonda, madhi Amoyo cha dhi nyaka Konyango Rabuor, to donje i Kanyamwa, to duogo kendo duoge i Kaboch koni. Koro aneno ni gimana wachni nokodhi pi ahinya, nikech nokwayudo loch kaka nwaparo. Lakini kuom ng'wono ma Nyasaye, sani nyanja dimo emokano pesa. Koro wago kode mbaka, wan kode mbaka ma wacho ni ok watiek higni 3 kok wachako ndara ma Gor Mahia. So koro anakwa jowa ni gilem. Nikech gilema ni Nyasaye otele wachno. Nikech ang'o? Ok ene tekona. Kara go ndara
mako wuonda nyaka riat lam ok en e tekona, ok en gima nyalo go sei e kaunti ka tadhi ago e lam, en gima dhi kwayo. Koro gilem ni nyang' be koro bet kacha, koro ka wariwore gi nyang' to wane kaka ndara timore nade biro. Koro manen mana lemo. Asewuender ni mwaseloso rapedhi ligodho, ang'eni waseloso amoyo ligodho nyaka nyakwamba. Rapedhi kidhi ligodho wabro dhi cheko mondo waneni obi mapiyo kaka nyalore. Office mar ward ang'eni mano en chenro mar county assembly ma Homa Bay, to kendo county assembly ma Homa Bay notimo maber nikech pok wards wa obedo gi offices. E higa mokalo nyicha gichako gi wards 20 ma gidhi gere office, higani be gidhi timo wards 20. Samoro contractor pod menyo to an gadieri ni contractor nyaka dhi matiek tijego to gine wing mar county assembly. Ang'eni Brian ne wuoye Facebook owacho wach mar ECD teachers manie payroll to ok giyud msara. Daer ng'eyo ni gin ng'a, daer ng'eyo ni gin ng'a, gibedo appointed nang'o, gitimo nang'o. Wach mar jomok yud msara nyocho chando wachien kama tin, lakini nyocho wase deal kode, wase loso gimiluongo ni HR round table. Makata sani kawuok e chenro ni tadhi e HR round table. HR round table ni wang'iyo weche wate mag HR machandowa. Public Service Board nitie biro kanyo. Jo HR biro kanyo, county secretary biro kanyo, ambe an kanyo, minister mochung'ne weche mag HR be biro kanyo. Koro wawuoyo wate, chief officers wate ma iluongo ni authorized officers be biro kanyo. Koro wawacho weche mag staff te. Emomiyo wase reduce wach mar joma nie miss msara ma koro wachopo kod giko. Lakini kantie anybody manondiki legally to ok cham msara, daer ng'eyo Brian ni en ng'a mondo wadil gi the individual case. Waste management orako owacho ni jiola oil kamora mora is a big problem. Kora pani adwa ni mondo nikech gigo koluoki to dhi e nam, kodhi e nam to oketho ngima mar rech e nam. To kendo wacho gima important ni ji gore e nam nikech rech odok chien nikech samoro gige lupo be watiyo gi gige lupo mo ok ber, to wadhi e lupo mar abundu be kelo conflict, a lot of conflict. Lweny magore e nam kaeni. Nyocha neno be ka jo fisheries okelo gige lupo maricho magiluongo ni richo giwang'o kae. Mano is not the solution. Livelihood maji mang'eny. Koro wang'inia ere kaka wanyalo konyo jolupo wagi mondo oyud the right gears. Oyud the right gears. Wa support gi nang'o. Koro nyocha asewacho ni adhi bedo gi bura gi CS Joho mag blue economy mondo gi fisheries mondo waneni ere kaka wanyalo konyo jolupo e nam kae. Program moro mana neno kocha kubera nya department mara agriculture fisheries ka pande chogi ziti pande so program mar kunyo fish ponds ne iluongo ni APDP, Aquaculture Business Development Program. Wamiyo fish ponds, wamiyo ji pond liners, to gima ber gi program no nikech en IFAD funded, to gima ber gi program no nyowa koro convince jo IFAD ni giketa fish pond kende gi support be jo fish cages. Koro fish cages be e chenro manyien ni be dhi bedo supported in the program apart from the fish ponds. Governor nitie penjo kama jo piny biro penjo e yore mamoko mag tudruok. John Orinda mor gi governor marwa kendo osebedo kogo okang' maber ahinya weche mag dongruok, erokamano maduong' ahinya. Magoro bofwene ke asai piny na penjo ni nitiere aora moro Gwasi North Ward ma iluongo ni Kayola. Daraja osebedo ka overflow for over 7 years sani. Daraja ni bende onyalo konyowa kata mondo olose temporarily, geche gore piny kendo jo apiko moko bende nyalo hinyore kanyo. Okang'e ni ne bo national government koso county government. Okay, Ochieng' Solomon Ouma Ramogi awiji maber ahinya ka onrangwe ka wato mana biro mar governor gweng'wa koni, to kata kamano chekno wach mar street lights marangwe ka we are in total darkness. Michael Ombogo Gladys Wanga governor ye igolnwa
Kaunda School miluongo ni Koduol Primary School e Ndhiwa North Kabuoch Ward. Mano biro konyo kabisa, erokamano maduong' ahinya. Machielo ka indi biro wacho ni Mosna Wanga amor kode kaka ogo tich mare, erokamano ahinya. Odera Sila Governor tiyo maber ahinya kendo anto aseneno gi wang'a ma ok dang' pimna mora mora, erokamano ahinya. Magi penjo mag jopiny ka, ma bende penjo mar Brian Peter ni Ruth nosepenje kendo isedwoke. George Benja Wood kodwogo ayie gi kaka Governor Gladys Wanga tiyo gi Osujo mabe poj gi pak kendo counties mamoko bende koyie okope gima Governor timo. Freda Sanda mor gi Governor utimo maber kendo en number 1 e Kenya mzima, erokamano ahinya. James Koteko mheshimiwa ng'iyo wach mar pi ma Northwest Karachuonyo. It's high time please mine wuone de gi jamni thagore ne pi. Ma engineer James Ojejo Nyakwaro Ojejo Koteko ka Nairobi penjo kamano e ote mar kaendi. Ma ote Victor Onyango mar Gotrachar kwa Bwaye Ndhiwa sedonjo e chenro. Mosna High Excellency Governor Wanga en adier ni Genowa Ondoa Kaunda osekelo lokruok kata mana kwa Bwaye ka waneno ka dongruok nitiere kanyo ma Governor osetimo, erokamano ahinya. Kang'iyo ote mamoko bende ayudo ka Nyakwaro Mogajwang par network ni biro achiel kachiel kowuok e log tich mar Homa Bay County Government ma bende kawuono wendo marwa en Governor Gladys Wanga. Nitie penjo ka endi ma ng'ato penjo ka wacho ni kaka Kibiri Ward wamora nya Governor osakwe ngura ndonyo gi kodhoch oserumo. As Nyarwat electorate wamor kod tije nikech nomiyowa wawuok Janeiro nyaka Nyarut dispensary do contractor moro ne kunyo marame area odwa kethe kod lori madonjo go e dispensary. Okonywa nena Governor. Okay. Gogo ECD nyithindo somo e bwo yien kak dhimu an musorure konyo nena Governor. Aito area MCA Mara Rojo Ward Mosna Murur Governor Ondoa Kaunda is a game changer. Rojo Ward we have Shauri Yako, Gogo, Pedo and Opande ECD labor-based initiative to be replicated across all sectors, particularly on roads. Opande is standalone. Erokamano nya MCA ma Rojo Ward Tonyo Theo wacho kamano e ote marika, erokamano inya. Penyina Governor nitiere ECD teacher mapoko chul salary from September last year. They were moved from one office to the other. Please konywa. Japuonj Odongo Amach penjo kamano e ote marika, erokamano inya. Kang'iyo tudruok mar X mabende wan godo kanya kwa Mogajwang wadonge dako chiko kende. Governor dwadhi e bura moro machielo kaka osewacho e weche mar ng'iyo weche mag jotiche. Kang'iyo X ka penjo wacho kama VOJ kon Governor ni mondo gibed kod kikao moro moting'o joma be political leaders and professionals from other fields mondo many kaka eyuayo investors manyalo create employment ne yudhe mekwa manyalo keyo stime kor gwenge mondo bed a great priority ne jowa mondo wayud kaka wanyalo konyore e weche mag dongruok mar oganda. Erokamano ahinya. Alindi Hezi Wood Sara Governor tiyo maber kabisa, erokamano ahinya. Governor nitie moro kama aluiso penjo yor X ni penjna Governor gimomiyo county government pod ok ochulo suppliers who render services to county referral hospital ma date back to June 2023. Inyalo wach mar pending bills bende gi challenge gi kaka overcome challenges mag pending bills kaka county government. Governor Turo Mari. Erokamano ahinya VOJ. Apani thoth penjo gin thoth comments chiwo poch gi pak. Tadwa awach ni wach mar Rangwe street lights abro gomba ka gi jachung ma bunge ma Rangwe ma bunge na gi inbe VOJ en bunge wate en ematimo tich maber mag street lights inema Rangwe Olare. Koro adwa wuoyo kode mondo odhi ong'iyane wach mar street lights ma Rangwe mondo wane ni Kenya Power okelo maber. Wach mar school ombogo wacho wach mar school ma Koduol North Kabuoch wanote maybe ka wachako program manyien kendo to wabro kelo school ma Koduol bende. Jakibiri owacho ni oseketi
oseket skunde, okwano skunde temo oseket kanyo, o confirm ni gise rumo. Be jaja kod duogo be ochiwo poch gi pak. Ng'at machielo moa West Karachuonyo wacho ni mondo wang'i wach magogo ECD. Adwa nang'ise ni actually West Karachuonyo ward achiel kuom wards moyudo classes 5 Luala, Okika Mayo, Ndere, Chula, Masogo. Koro wabro manyo chenro manyien ka wanyalo keto gogo be. North West Karachuonyo water project by the time watimo wach mar pi dwe manyien wabro bedo ka abo bedo gi duoko ma comprehensive e wach mar West Karachuonyo water project. Abo bedo gi a very comprehensive answer oyiena yie. Ndara ncho loso kenda jaluo ndara no moa Janairo kakalo Nyarut dispensary kadi ugore ndara makalo mbele ka jaduong' Okundi kocha. Kantie ng'ama temo kethe, mano ng'ama dwa gore go kabisa nikech ne ndara maloso tek ni kaluore gi kata pap manigi flooding. Koro aparo ni olose maber to okadwa ni mondo okethre. Koro abodhi mondo ang'i wachno. Ndiye ECD teacher mo wachni poko yudo mshahara from September 2023. Adwa na yud the details mag those ECD teachers. Gibedia adwa ni mondo abo penjo supervisors wa mag ECD. Adi penjo sani mondo ayud list, mondo wang'e ni to what is the problem, mondo wa communicate kod you once and for all. In terms of pending bills, Atwachoni County Referral Hospital okochiwo pending bills since 2023 June. Again, abro dingi status ma pending bills ma referral hospital. Referral hospital kakung'eyo en a standalone body. Although wambe wangi pending bills makoko chulo, especially historical pending bills. Wadwa ni wachak chulo sani, koro wachak chulo gi mos. Kanye waloro higa nye watemo mondo wachul jite manotiyonwa e higa mokalo. Wadong' gi joma ncholoso ndara, a few manoloso pi, a few manoloso classrooms, very few, to gima ncholoso ndara. Ndara nolos ka higa rumo. Koro wadwa ni wasechako sani mondo wachul gi kochopo December, January oyud ka wasechulo thoth joma nchoseloso ndara ndalo mokalo cha. But pending bills ma referral, I wish ni nang'eyo ni and which specific bill, but abro dingi your status mar pending bills ma referral kanyo mondo wane what we can do for our people on that one. Pending bills is a big challenge nikech tin mar pesa, but watemo kar nyalowa. Erokamano ne gavana, wabro weyi mondo ikri ne bura ma idhi bedogo ka koro to wuotho chomo achiel kachiel nyaka Asumbi Comprehensive School nyaka Ramogi kama bende winjo kaka gavana wacho ni somo en achiel kuom siro manosingo ne Homa Bay County. Wacho ni dwe manyien tarik 15 gibro ng'eyo ni to department mar pi gin programs magisetimo to gin magichano timo mar konyo oganda. Gini nyaka nyokre lwedo japiny gi ting' mar neno ni golo usuru mari kaka japiny mondo county yude sendi madangi tigore weche mag dongruok. Ting' bende pod en mari mar konyo governor ni kamarach nitiere to nyaka siema. Mane gima luongo ni social audit nyaka jopiny bende tim. Kaber bende wacha nikech man sirikal mar jopiny kaka governor wacho ni en jaote jopiny, oko jatend jopiny, en jaote jopiny. Kumano ogolo singo makende ni mieuru kinde. Nyalo bende timo moko no singo kinde ma campaign nikech geno ne nitiere ni sirikand geno wane gi geno mamalo cha ne dhi riwore to ber moro nyalo biro to kata kamano ose to sani wacho kanyo ni Nyasaye nyo neno kendo chenro mar broad based government okelo ber e piny Luoka. Koro wacho ni Gor Mayaring Road gi mamoko modongo obro go mbaka gi jotend migepe manie sirikal mamalo nikech wat masani koro selos maber mar neno ni agenda mar dongo japiny obedo kare. Wacho kata ni weche mag aggregation center en wach mabere pod odiedo kendo chenro mar gedo dhi nyime e koro jopur mag rabuon, sunflower, limbe manodhi e piny Uganda kane gisumo paro ni to ere kaka wanyalo bedo kod palm oil mitiyo go e loso modhi mondo Kenya kik war mo oko mar piny Kenya. Gin mokuom paro ma en go. Mwananas manolare
weche mag blue economy winjo kanyo ko wachno dhiloso gi matuta ahinya gi waziri mochung' ne weche mag blue economy mar neno ni wanyalo konyo ngima jolupo gi economy mar Homa Bay gi jopiny e yo machalo nade kowacho na kanyo ni ma en mana chakruok jopiny sapote uru miuru thuolo to en mana wuoth iwacho ni wuoth mar ondamo 1000 pieche gi wiye chakore mana kod ondamo achiel kaw kamano elo governor gi apisa maduong' mochung' ne weche mag tudruok e office governor gi jotich te ma bende rwako okinyi makawuono e budho niendi wagwero kamano maduong' moloyo bende agoniro kamano kaka jawinjo mar Ramogi FM ma ok county ma Homa Bay kaachiel kod Homa Bay county mane diaspora gi joluo te mawinjo twak ma okinyi makawuono wagonero kamano maduong' ahinya kaw kamano riti makawuono waromuru e kinde mabiro nyime ka wanasumbi comprehensive school e chenro mar Ondoa Kaunda initiative oriti masani nyinge ne Otino Makajoma. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Masira mag apaya osekawo ngima anyuolawa kuom kinde. To wanyalo geng'o magi ka wabedo makare e apaya magwa. Ket pachi e ndara seche duto. Janeko nyalo bedo ni ng'ado ndara koonge gi paro ni matoka nyalo kalo kode. Miye thuolo mondo mi ong'ad ndara eka mondo ikalin bende. Ng'e ni kinego ng'ata ng'ata bed ni en janeko kata ng'at ma pache leo tinyalo chwali e doho kendo inyalo tweyi e jela. Mago ne yore mag bedo makare e apaya e redio mari. Waduok piny lal ma apaya kelo e ngimawa. Ka waritore makare e apaya magwa. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Mano timore e odiochieng' machal kod mae, higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich adek tarik 9 dwe mar 10 higa 2024. En odiochieng' mar 283 e higani kodong' ndalo 83 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono 2012 mane jatend piny Kenya Migosi Mwai Kibaki notiyo gi tekone kaka jatend piny mokwedo mokalo chike moko mane jod buro kelo kama ne gidwaro ni mondo chulgi pesa mabalang' kata bonuses maromo $110,010 e thuolo ma giwuok e apis. Motelo ne mano, Jo-Kenya nobedo kod ng'ur ka gipingo wach mar miyo jod bura omenda makamago. Be ing'eyo ni nitiere kit diek moingo 200 e piny mangima. Ma en kaluwore gi mbui mar funny2.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Nyakalondo en Ramogi, nyakalondo mami puonj makare madongo ganda weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi ka kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Anno koseromo sadeke wang'e sa isironwa kod Kidani Mabati. Yud ber kitiyo gi mabati madak ndalo buora mar Kidani Mabati. Chul deposit mar 50% komenda modong' ibiro chulo seche ma wakelo ni mabati minyiewo kodwa nyaka kama intie. Wakelo ni mabati minyiewo kodwa nono monge chudo mabalang'. Ne mathoth tudri kodwa e namba 07099118300. Kidani Mabati, boresha mjengo. Weche manyien gi Vincent Otieno. Oyaore nyakwara magajwang' kendo machiegni moko kuom oganda Jo-Kenya koro golo pachgi koluwore gi okang' ma jokanyo mag od bura mamalo nyokawo mar thicho e apis jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ka bende joma moko to siro paro makamano ka moko to tamore ka giwacho ni Gachagua onego bed ni koro imiyo thuolo kata ne iloso ne aput moro mar none koluwore kod seyo mibiwo kuome. Ka bende giwacho ni okang' mar ne thicho e apisi ok en tieko chandruok kata ywaruok motenore gi weche mag siasa ma nyaka gi sani omako piny Kenya. Moko bende wacho ni kum ma okawo ne Gachagua oromo kode koluwore kod weche ma osebedo kowacho weche ma bende wacho ni gin mag mopogo oganda kaachiel kod weche mamoko machal ka gima ne nyisa chaya ne jotelo moko kinde mane en e apisi kamage moko kuom seyo ma ibiwo kuom Gachagua. Ka moko kuomgi bende olero kotenore kod Gachagua weche manowacho ahinya weche go mane geto ogai mar kweth mabalo gi piny owacho. Raila Amolo Odinga kinde bende nowacho ni noketo otego kata ne oketo mitego e par loch ma jatend piny mar neno ni jatend ODM okodonjo e par loch ma jatend piny. Zile grounds ambazo ziliweza
kuletwa, kama kweli limefanyika hivyo, basi naibu rais ni vizuri awekwe adabu. Swala hilo sisi twaliunga mkono, ni swala ambalo litakuwa ni kama kwamba ni mifano kwa wale watu ambao wanafanya corruption. Kulingana na mimi naona hii ilikuwa kisiasa zaidi, na ilikuwa ni kitu kama ishapangwa na imeamuliwa. Kwa hivyo mimi sijaridhika. Tunaona wabunge wameenda impersonal, kwa sababu wabunge hawa hawatetei mwananchi. Simamo wao ulikuwa ni kumngatua makamu wa rais, kwa sababu bunge la kitaifa halikutoa haki wala halikujadili yale mazungumzo waliozungumza. Imeonyesha wazi ndani ya bunge la Kenya wabunge waweza kuwatumia vile unavyotaka wewe na ukapata mambo yako, kuliko kuangalia haki ya mwananchi. Ikishindikana hapo, nadhani naibu wa rais baada ya kuona fursa ya kuelekea kule kotini kuangalia kuondani masuala ya kisheria. Ka opogore gi mano, nyakoro magaji wang'we chomoko en ni osekawo mana jumbe manok kende bang' tulo ne muoche kar kunyo mula ma Copper Hill Gold Mine mayudore sub-county ma Nyatike, kaunti ma Migori. Tulono manoweyo ji 6 gi hinyruok marach mokalo, kama oting'o nyaka MCA ma Makalda Kanyaronda Ward mano Felix Okwanyo. Ewi mano, MCA Felix koro wuok oko mar jiwo jotelo mawuok e kaunti ma Migori mondo mi onya weche mag kwe kendo giket maino margi e chwalo chenro mag dongruok ne oganda e kaunti ma Migori, kar siko ka giyware gi weche moko manono ma ok nyal konyo oganda. Jatelo no bende ne okawo thuolono mar ne duoko erokamano ne jodak ma Makalda Kanyarwanda kuom ne yuoro e nyasi mar alam mare mane ochano. Nyasino bende wacho ne otimore maber gi kwe e yo makare. Adugo erokamano ne oganda luo, kendo adugo erokamano ne jodala waduto jomakala Kanyarwanda wuon mancho wuok oko mondo bi e alam mara mancha apango mancho timore gi kwe maber. Leaders wa ni gineno kaka jowa gin jokwe, kendo ginyiso lony makende kabisa chieng' mancho timore alam ne jowa jokwe, jowa ok dwa pogo. Koro ne jatelo moro amora mabiro karwa ka obi mondo kopi kaka jomakala Kanyarwanda wuon dak kaka jokwe. Bang' tulo makamano, serikal kokalo bad migawo mochung'ne mwandu mawuok me kunyo kowuok e bolo ne ogolo kum mane chungo chenro moro amora e kar kunyo mulano. Okum mane okelo ng'ikruok maduong' mokalo ne oganda mawuok e gwenge makono ma ngimagi duto ne oyiengore e tijno. Kata kamano, kumno ne oduogo gol bang' kane osetim nonro mar yango hie gima dine kel tulo machalo kamano. Ewi mano, Felix koro puoyo mokalo okang' mar golo kum makamano, kabende olero ni mano koro kelo fuong'ruok ne jokuny mwandu mawuok e bolo, kendo koro nyaka gie sani chenro makamano dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora. Ne mano kendo adwa goyo erokamano ne ministry kuom nyocha at least mbeko na jowa tol, kendo sani wachwa mar kunyo mula kar Copper dhi mbele maber, kendo akwayo jowa duto mancha tie Copper ni biuru mondo uti gi kwe mondo yud giru mancha uyudo chon utero go nyithindo skul. Mogi weche mag dongruok biro dhi kare kaka ncha wachano an kaka MCA roles ga ung'ere maber, asaketo pesa ne projects mane aketo negi pesa, kura rito mana mondo mi executive court ne governor mondo roll project go mondo konyo jothurwa. To iwache thicho ke apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua manyoti mutino mane piny orugodo kawuono gi jotelo kata jokanyo mag od bura mamalo. MCA Felix ne osiro lwedo mokalo okang' makamano ma bende ne okaw gi jokanyo mag od burano, ka owacho ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo ka nyayo weche mag akwede mag dhoudi nyaka ne odonji apisi kaka jalup jatend piny, ka owacho ni maino mare ne oketo ma bende ne geto mana konyo oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya. Support kabisa nikech jatelo nyaka behave kaka jatelo. Gachagua respecting other regions nokomiyo the current government ombulu, but kisabedo jatelo to kod sub regions te kata mawuoyo kani nitiere regions mane okayudo ombulu, but okanyal nyiso gi ni koro nokayudo ombulu kuno mokanyal miyo gi service. Achiwo service ne Makalda Kanyarwanda wuon te irrespective ni kuma ayudo ombulu. Koro Gachagua to ne odwa bedo too much deputy president mar Mulima Kenya. No wadwaro deputy president manyalo cover Kenya mangima. Omiya support gimanyo MPs wa utimo, total support makata ndanya bedie bunge denyo awuoyo motegno kabisa ka support motion mar impeach Gachagua. Nyakora Magajuanga weche gimedo biro ni kamora mora mainte ukale Nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo
weche manyien gi Vincent Otieno. Weche moko en ni obila e kaunti ma Kisumu odino ne achich moro ma itudo kod nek mag ji mamoko ariyo bende ne onegi e chiro ma Kibuye dwe mar 7 mar higani. Olivia Ochieng jaoko nyaka gi sani olor ne tesend obila ma Kondele bang' kanyo make ka itude bang' kanyo make kama ne oponde kar dak maongohore ma Manyata. Kolure gi lipot mar obila en ni kora chijno ne en achiel kuom jogo ma itudo kod nek mar Evans Opio kod Mohamed Sela ma bende notimore e chiro ma Kibuye bang' ywaruok ne bedo e kanilaro weche weko mag chiro no. Obila ne olero ni achijno ne oringo lal to kane osetimo tim kamano kanyaka gi sani ne omake kendo dine tesind obila bang' kane apisa mag obila oyudo maling'ling kowuok kuom jopiny ni achijno oponde kar dak mongohore ma Manyata. Weche moko nyako Ramogi en ni riwruok moro ma ok mar piny owacho motis ni Integrated Development Facility bende koro tiyo gi rowere kaunti ma Homa Bay kokalo e ketogi e chenro ma koro geto yawo pachgi e wi chenro mopogore opogore ma iketo e tim gi piny owacho mar kaunti no. Chenro no koro geto jende ma wuok e wards 4 duto mayudore e kaunti ma Homa Bay kendo koro jende go biro thuolo mar twak achiel kachiel gi apisa mag sirikand kaunti no e wi yore ma opogore opogore mag dongruok ma itimo e wards duto. Kane oloso mbita apisa mar riwruogno ma ochung' e kaunti ma Homa Bay mano Jafeto Jijo ne owacho ni chenro no koro biro chiwo thuolo ne jopiny mar mako sirikand kaunti no mafuanda kotenore kod chenro mag dongruok. Sama ne rowere nowuok oko kane giwuoyo matek kaka onego taw wechegi e piny mangima, ne wafwenyo ni thoth roweregi nyaka be ni oging'eyo gima sirikandegi timo kata county government moloyo ahinya to kaka services mek youth. Koro ne wang'iyo ni ber kapok wadhi mbele ahinya the county governments nyalo wacho gik ma gitimo, services ma gichiwo mek youth mondo youth be koro interrogate gi mondo ng'e ni services go osechopo e yo makare. Mar ariyo, watiyo gi platform inani mondo watim ne civic education ne youth. Wapuonjogi kaka onego bed gi analyze budget, kaka onego bed ni gitego mbaka gi kod sirikal. Ing'e ni nitie gimoro kama iluongo ni public participation. Iwuoya but kaka youth nyalo engage gi county government ok osebedo maler ahinya. Koro magi e thuolo ma giyudo ni mae kaka onego bed ni wago mbaka gi county government. To moloyo maduong' en ni mondo youth ong'e ni to thuolo mage ma gintiego ma sirikandegi nitiego kata county government nitiego magi nyalo miyogi mondo gitimre nade gi Wechego ne oselwedo kod director mochung' ne chenro mag ojende gi kit chweche kaunti ma Homa Bay mano Silas Raba. Koro gima sirikal nyaka tim en ni sirikal nyaka bed gi migawo maneno kaka wa involve youth in other areas of development and in other activities of development. To mane momiyo iyudo kaka department na sani wasaloso tracking tool tieni watiyo gi departments te wadwani wang'e ni sama department moro amora implement project kaka koro sani wan gi Ondoa Kaunda project. Ondoa Kaunda project en gimitimo e gweng', contractor ai gweng', joma tiyo jolwedo ai gweng'. Koro make sure ni this project wang'eyo ni youth adi ma are involved. Lemomiyo koro sani wabedo gi tracking tool ma sama wabiro e gwenge kamae to wapenjo ward admin ni to project mane timo ni in gi youth adi, ni in gi mine adi. Mar ariyo, moko kuom rowere mane oyuoro e nyasi no kane otelne kod Sheila Oko ne onyiso piny owacho mar kaunti ma Homa Bay mondo mi koro oket puonj makare motelo ne keto e tim chenro moko mag dongruok mondo mi koro gichiw kata gikete lai manyime gigo ma oganda jo Kenya kata jo piny kaunti ma Homa Bay madwaro mok ni jotelo go giwegi. Forum ni nokelo youths mo oya e wards abich mag Suba North, Rusinga, Gembe, Kasgunga, Gilambwe kod Mfangano. Mosetieki osetimore maber to kiwinjo kaka ward administrators wuoyo gin gichiwo nyaka gimomiyo projects gi okotieki. Achiel kuom gini kaka islands kaka Rusinga, Mfangano iyudo ka maybe allocation mar pesa manoketi tin nikech nitiere labor cost madhi kanyo, not labor cost but transportation cost mondo ket gik moko e iye madhi nyaka Fwangano kata Ngodhe odhi ka omiyo contractor kawo pesa mang'eny koro gin bedo implemented. Koro gima namedo kwayo en nitiere
ndalo mane governor campaign nowacho ni obokelo nwa ferry manyalo chiwo transportation nyaka those places. Koro ka gini nyalo bedo machiegno nyakonyo implementation. To sama be kamano pok ochopo, onego bed ni ng'iyo places ma kaka Mfangano gi Rusinga imiyo gi allocation mabet malo manyalo keto gige mag transport go, pes mag transport go beigi. Giko mar weche manyien nyakwar mokana gin mago ma otuche kor gwenge. Watudre ka oromo saa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kuom thuolo mar higni 50, Stima Sacco osebedo jakori ma en godo gi yie e arita mar omwom kod keno magi. Wabialo higni mag bero ngima kokalo e chiwo hola gi dongruoge maloko ngima. Gochnwa e namba mar 0703024024. Stima Sacco, Sacco yangu, maisha yangu. Kidani Mabati en kambi motelo loso mabati magedo e piny ma Kenya. Ong'ewa na loso mabati marang'iny mare ni malo kendo yudre nengo mogonyore. Kaka Kidani Mabati, walanya loso gigo tado madak ndalo buora ne kich gedo moro amora kata project moro amora. Wan kemena ni kastembe wa oyudo ber mowinjore ka ok odoko piny rang'iny mar mwandu magedo. Ne mathoth ywa toleno mar 07091118300 mondo iyud offers ne mwandu magedo. Chul deposit mar atamalo 50 ka balas modong ibochulo chiemo kelo mwandu magedo nyaka ma intiere nono monge chudo mora amora. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Rembesha maisha oduogo kendo jo Kenya mathoth bedo joloch. Awuoyo gi Jena. An Jane. Jane namba ni rumo kod 4040. Ok awinji gini wacho. In kanye? Antie dala. Okay, dala ni kanye? Dala. Omei. Yaoro ni pesa bineno. Ayudo. Congratulations. In Benyal Beja Lodge, my looking when it won. Your vote must be a chill and pay the number 525241. Can account Niki Ramogi. Or for the code BCLSS number 0096. Joe Matebo in a Pagaboru, or Queen Tuguni. The trauma was lit. But you feel like inahitaji more seasoning. Una feel bado haijagonga ile sports. Una feel like it needs more company. More friends can take it from lit to fire. Unaona ni kama inahitaji more ugali, more kachumbari. Most importantly, you just want more choma. That thirst for more is what makes us Kenyan. With a cold Pepsi in hand, hakuna thirst we can't quench. Jaribu Pepsi, made for those that stay thirsty for more. Sasa Pepsi inapatikana kwa maduka karibu nawe. Rembesha maisha oduogo kendo jo Kenya mathoth bedo joloch. Awuoyo gi Jena. An Jane. Jane namba ni rumo kod 4040. Ok awinji gini wacho. In kanye? Antie dala. Okay, dala ni kanye? Dala. Omei. Yaoro ni pesa bineno. Ayudo. Congratulations. In Benyal Beja Lodge, my looking when it won. Your vote must be a chill and pay the number 525241. Can account Niki Ramogi. Or for the code BCLSS number 0096. Joe Matebo in a Pagaboru, or Queen Tuguni. Citizen to the home of discount.
time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu *487*5# na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. Citizen